kinyiso pachwe ka mbaka modhi kelo iru kaendi. Ni wachaka ni weche mag penj ka koro gimanyien ni penj mar KCPE kod Kipsang ochope giko odiochieng' ma kawuono ka ripot mawuok e migawo mar somo to en ni ji duto manotemo dhi ataro kod chike penjgo biro kadhi e kum mawinjore. Kaka Judith Omondi lero, jagoro maongirore e migawo mar somo Belio Kipsang okoni gichako nono penjgo kendo duoko biro wuok kapok Christmas ochopo. Penj madongo mag KCPE kod Kipsang gikone orumo kendo piny Kenya otieko chutho okang' ma okwongo mar 844 ma intiko penj mag klas 8. Skund primar koro sani en paw CBC maonge kikruok. Jagoro maongirore migawo mar somo Belio Kipsang mane loso e kaunti ma Nairobi bang' tieko penj ma ogik okoni penjgo odhi makare Kenya mangima kendo kopogore gi jopuonjre manyicha ok otimnegi andika duto otimo penj. There is no particular region of this country where we fail to administer an examination because of logistical issues. Because we were well deployed, both on the ground and in the air, and our children were facilitated adequately. Belio yeni ne nitiere ji mane otemo dhi ataro kod chike mag penj, ka moko ne ochwalo tese moko e mbui mar lando ni gin kod penj, gino mane gidino, kendo koni poni nitie ji mamoko machano timo timbe ma ok owinjore e penj mar KCSE gibiro yudore kama tek. Sometimes Kenyans, I don't understand how sometimes we deal with issues. You get people, I was seeing yesterday, somebody posting a paper that we did on Monday to say, you see, I can confirm to you that I have the paper. Yet the paper is a day old. But our teams were so vigilant. I can tell you, anybody who uploaded anything to the social media, all of them have been dealt with by our teams. Kanono mar KCPE to lero ni chakore ayanga kendo duoko wuok kapok ji odhi e nyasi mar Christmas. Because of the work that is bending ahead and our children have to report to school in January, we shall prioritize the marking of KCPE so that before we break for Christmas, our parents will have known where their children will have been admitted to. Apisas mag nek korka korgi to koni gitemo manyo kwan mar jopuonjre mag klas 8 mane odong' ma ok otimo penj kendo bang' ndalo matin gibiro golo lipot kaka itimogi. So we will be ready at the point of releasing to indicate to you how many candidates are not registered and the strategy that we are adopting to take care of them. Higani jopuonjre mag KCPE kod Kipsang duto ne gin 2.6 million. Judith Omondi, Ramogi TV. Orojano weche mag siasa